En ni nitie strongholds. Ng'eni gini kata mana kidhi Britain, ibiro yudo ni nitie strongholds mag Conservative, ma gin agina Conservative area, ma kata jo Labour ka field a candidate kanyo, to ging'eyo ang'eya ni kanyo to ok en kargi. Kata mana jo ginene kanyo. The same gi jo Labour. Koro mano emomiyo thurwa ka bende nitie known strongholds mag political parties. Koro strongholds mag political parties gi ema ne wawacho ni ok wadwarie interference kata competition. In other words, competition gi wan parties mowinjre gi. Ok onyiso ni other parties ok nyal field candidate. Nikech Kenya is a multi-party democracy. Other parties nyalo bro field candidates. Nyaka independent candidates bro na betie. Maonge en na ni wan te kindwa wan jok manyocha noketo sei e kokgi. Nikech nyocha ok wawacho ni wadonjo e coalition ni nyaka yiero mabiro. To kata yiero moko mwabiro bedo go mag matindo mag by elections mabetie kinde kagi.